pio kabisa. Korka kori Joseph ningiso ka ni to ne oketie band mokwongo kendo jo band mokwongo no emonyalo wacho ni joma thoth olap dog gi ndong ne mondo gibede band mokwongo omigi omenda makore lach chenro mari mar chwalo kwayo no bede yo machalo nango Joseph. Okay. Agero kamano kuom ya thuolo. Gima nyalo wacho an kan atimo application mara scholarship help ginigi. Kuoma no ko bedo na mayot. Nikech kana nyisi bondi bede band 1 nyiso ni nitiere kimoko manyaka bondi bed godo. Eyudo ka koro idwaro certificates mag jonyuol ID gi. Ko yudo ka an adonga yudo ka gionge. Koro bondo adhi trace bondo ma ayud ID bedo matek sana. Basi yudo ka chief manwan go ndalo no be chief no setimo chief no soloki manonge ndalo man gi thoe. Koro yudo ka bondo na achak manyo death certificate. Ok en gima kedhi ka jati dhi losni nono. Nyaka iti gi pesa. Death certificate sayogi. Nyaka ni iti gi pesa. Adier na tiyo matek bondo dhi to adhi manyo certificates gi. Mayudi bondo ka apply. Ngeni seche sabe dhi. Koro achiel bondo apply help kionge documents madwarore makare. Okaw thuolo mang'eny sana. Kinyalo mana nyiso ni gin documents mage madwarore mar mondo mi jogo ma seche moko poko apply winjo be ni manore godo mondo kinde makoro gidhi chako chenro mar applying kata process mar oro kwayo bedne gi mayot Joseph. Okay. Machielo gima gidwaro ka en death certificate mag jonyuol ariyo kapin in case ni jonyuol gi tuno tho. Ng'en mar joy wacho gin en single mom donge. Single parent. Nyiso ni ok wang'e ni achiel janyuol mono sotho koso ne en single. Ng'en single bentie go pogore. Single ng'eny iye ka. Koro ok wang'e ni en single mane. Akia kunyalo lero no ni. Ma ko ng'en en single mane ma giwuoy. En single moro ma seche moko wacho ni en partial orphan. Janyuol achiel no tho to nitiere single moro ma seche moko entie lakini ok okawo ting' mar nyathine. Joseph, akia kunyalo wacho? Oduoka bonde ka duoka. Kora ng'iso seche moko mara nitie ka nopogore gi mari mondo wakony joma donjo. Achak kodi widi. Okay, single parent kae wan gi ng'ama janyuol ne baba gi otho to maybe en gi mama motho to en gi baba. Then mar ariyo biro ka parents no bedo separated. Jonyuol no dhi opogore. Koro yudo ka mana ka en mana gi mama kata en mana gi baba kende. Koro mane single parent ma wuoy. Yudo ni an samoro parents ga no bedo separated to samoro boy ni en achiel no tho. Koro mane single parent. Joseph. Oka penjo mano. Ding'eni nitie joma dwaro konyre. Kae. Ing'eni kiwacho ni idhi itero barua to sign ni. Nyiso ni nitie gima details mano ko kwayi machielo donge. Nyiso ni situation mowuoye mare en nyiso ni koro ne janyuol wuon gi nitie but koro ok nigi megi kamoro achiel. Mano me nyalo dhi time gima chal kamano endi. Lakini kapo nono ni jonyuol gi toso nindo owuwe nindo koro idhi dwaro certificates nikech ng'eno kinya dhi kucho dingeso jogana jonyuol ga nosotho nikech kanyo be nitiere option wingiso ni gitene gi satho donge tidhi dwaro ni be nitingi documents ma support ni jogi notho mane mo kidwaro death certificate ni nyaka be ande dhi nyaka kuom lawyers gi nigo duto teme dhi kapo nono ni ikia ne gionge oko losi nyaka ne dhi lawyers ma bende losni ma sign ni ma dhi los certificate iduogo godo ekitimo scanning eki apply godo koro endi. Mago gik madwarore death certificates dwarore sana. Mano kapo ni ID gi ni ka bende onge. Ngiso bon lost death certificate idhi dwaro ID. Koro kapo ni ID be no tho, ID be no lal, bedo ne nyathi matek sana bonde o trace gigi mo losi. Koro mane mo koro kelo gimiluongo ni forgery. Nikech nyathi ne wacho ni janyuol ge no tho. ID ne okia kama nitie, certificate gi nitie, pesa onge godo. To yudo matin seche moko nitie ja cyber moro monyise ni bana pesa minyalo los matin kama game kama watimo ngo bondo walos certificate game kata mana 500 tatima ngo walos ni gini adier king'iyo 500 to king'iyo pesa midhi dwoko mala walu fadeka ngo adeka idhi ro kionge godo chuno ni idhi sling 500 ni minyalo dhi go amal nikech ng'en moko wuoy nyithindo ma onge nyalo kabisa 500 ni yot bondo yudi anga mono nyathini loso 500 to dhi los forge kapo no nyalo dhi ne to dhi otine of which mano ok en gima kare to bro chuno ne nyaka tim ma nikech ko paro ni bende ko dhi kucho dhi somo to in case olware band 5 ok odhi somo dhi we school koro chuno ne nyaka no dhi e legal process ni